Erokamano nyakora mogi kaka nasingo nini bang' weche manyien to twak chakore sani dakika en 30 kod adek bang' saa 4 mar onyango. Twak mar mbako romo iwacha wacha en thuolo mabende wabiro yudo moko kuom paro mawuok kuom jopiny e weche mag kedo kod yedhe mamero ji nyakora mogi. Reporters magwa osewuotho kendo choko moko kuom pach jopiny. Ang' nwawinji ni to paro mar jopiny gin mage. E kinde no an ka kod jaod bura ma Ugenya David Ochieng' mabende osedonjo e studio ka wang'iye ni to gin chike mage ma oselosi makonyo e kedo kod gigo marocho ngima oganda, nikech kaka jotelo moyier ting' maduong' ma gin godo en neno ni joma oyierogi obedo kod ngima makare, gitie lwasi makare kendo gik marocho ngimagi oked godo to mana e yore mag chik. Gin e okang' mane? Kopogore kod mano, od bura maduong' kaachiel kod bura mar Senate, od buche mag counties bende tinyo duogo chako tich bang' ne dhi e yweyo e dwe mar 11 ka dwe mar 12 higa mokalo, kendo giseyuo kuom dweche 2. Nyiso ni thuolo ni koro en mar tich, to tich mana makelo lokruok kendo gero oganda. Machiegni ahinya kendo aise liedhonwa matin nin ka kendo amor ahinya kuom rwaki machiegni e studio mar Ramogi TV kendo twak marwa mar mbako romo chakore. Kaw thuolo ni mar moso nyikwara Ramogi Ajwang' nikech oganda neni to ok dibed maber ahinya ka idonja donja to chako mana wuoyo ka ok imosogi. Erokamano George, and amor kabisa bedo kodi kawuono, kinyi ma kawuono, kendo jokanyam duka magintie amosu uno yawre uru, ageno wachako higa maber wate kama wantie, kendo Nyasaye oketo ngima maber, kendo watie puothewa ka warito koth mabiro koro chwe. Ing'eni higa mokalo ncha chieng' reny ahinya, kata mana yuto mar puodho nokobedo maber kabisa e pitho mar opon. Koro ang'eni ng'eny ji sani tiyo matek e puothegi nikech gidwaro mondo kech okagi. Wageno ni Nyasaye biro kelo koth e saa maber mondo wabed gi chiemo kata ka wathagre tero nyithindo e skul gi kainago. Kamano. Kech mana kaka iwacho no kelo midhiero mathoth, kendo sama chiemo onge yudo ka koro ji dwaro ma nyalo kata mana nyuolo weche moko mag rochruok arita nikech koro ji menyo nikech chiemo onge dala. Erokamano nya e od bura nyo oyaw twak. In achiel kuom jokanyo manie aput mar jotaa twak e od bura miluongo ni speakers gallery, panel mar speaker. Ang'o gene ma udwa miyo pek ahinya e thuolo ni nikech uloso chike to chike gi be mariembo piny? Erokamano bati higani ing'eni kaka waran higa financial year. Biro mabiro sani ni ng'eny ni dhi bedo wach mar budget. Nyinyo nyoro cabinet okalo ni idhi loso budget manyien ma higa ma 2026-27. Koro wik manyien wang'eyo ni minister ma omenda dhi kelo imiluongo ni BPS statement, budget policy statement, ma wige 3 mokwongo session ni dhi bedo mar budget public policy statement. Bang' mano wan kod gimiluongo ni supplementary budget bende dhi biro mondo wang'e to budget maloso higa mokalo ose ti kode machal nadi, adi modong', ang'o mantie mano waweyo oko waketo kaka sani oro nitie kila mahali. Bende wanyalo pesa moro waket mondo wach mar oro ni okony go jowa kono ma gintie mag nyalo hinyre dhok ma samoro nyalo yudo pi modho, ji ma samoro nyalo yudo chiemo. Koro wadhi timo supplementary budget bende. Mar adek en ni wang'iyo kabisa session ni kantie lokruok moro amora madhi bede e chike mag yiero mag IBC idhi kelna mondo wang'in to man gi mane maber kwa loso. Nikech higa manyien koro yiero biro nyaka walos sheria mag yiero man gi chandruok kagi kacha waloso bed maber. Wadhi ng'iyo sheria bende sana mag kaka shagini wadhi ng'iyo to mane kanye mok ti kanye matiyo mondo loso bed maber. Mane gima wang'iyo sani nitie weche mag nderni monego bed ni loso e kind county gi national government. Wasebedo gi koko kabisa e kind Senate gi National Assembly wach mar pesa man nderni. Nitie pesa monego bed ni dhi e county samoro ok dhi, nitie pesa monego bed ni dong' malo koni jo counties dwaro no dhi kuno. Sheria bende nitie kanyo madhi biro matimo mano. Koro gi kabla gama dhi ng'iyo e dweche 2 man mbele kaegi. Erokamano. Samoro jowa penjo ni oganda nyalo penjo ni to un wegi kaka jotelo ahinya to mawuok e gwenge ma Nyanza
ang'o gini munyalo neno ni udiye kata koro kelnu budget policy statement ma koro idwa rie godo budget mabiro riembo piny kochakore tarik 1 dwe mar 7 higa ni nyaka higa manyien tarik 30 dwe mar 6 gikone. Gin ang'o gini ma ng'iyo mos kaka jotelo neno ni magi gin gik manyalo konyo oganda kendo golo oganda e dwaro moko manyalo rwako gi tembe manyalo thiro dongruok gi ngima margi. Gima duong' ahinya Bati en ni for the first time Yes. one code budget committee chairman mar bunge majaluo. For the first time one code budget committee finance minister majaluo. Abende ka David Ochieng abete budget committee. Yes. Tang'eyo ni kanyoro budget mahiga ni ochakre ni watemo kabisa. Mawatielo gik mang'eny kabisa manyalo tielo budget masani. Isiwinjo kata ndi wuoyo kuomgi e meeting magitimo mag ODM kod koma kero odhiye. Ne watemo tielo kabisa wach mar nderni, wach mar osuptende madongo mag counties. Watemo tielo pesa kabisa wach mar weche mag pi, weche mag pith, gi weche sana sana king'iyo kama ai kucho. Nitie gik mang'eny manoko timre ka kinde mokalo. Wang'iyo nto mane manyaka watim matimre sani. Anyalo nyisi ni ok wahero kwanogi. Bina ano kaparo mbele kwa kwanogi. Lakini anyama na nyisi ni kaka nderni sani. Inyo kogana machielo ywak. Nderni moket Homa Bay, gi Migori, gi Siaya, gi Kisumu. Pesa gi kao bilion 40 kama. Manderni kende moket thurwa kocha. Changamoto mantie masamoro chendo en ni waketo pesa to ilandogi to chiugi. Anyalo nyisi kaka ranyisi. Yes. Ni incho land nderni dwe mar 12. Nderni mar chupa 18. Mo land Siaya to land Kisumu to land Migori, nderni migo lam. To wiga dek mokalo ndergi kondo duoke lendo. Ni joma noduoko papers magi itendering no kodoko maber. Moko noketo be mang'eny mamala ahinya. Moko bedo kanga achiel kende moduoko tender to ko qualify. Koro ng'eny gi oduoke ang'o? Oduoke lendo kendo manyo lendi kendo last week kata maga ma ugenya kucho an nderni mono land nderni 4 ano kendo duokie e lendo to pesa gito nitie. Koro gima sama mochandowa ma jopiny be nyaka ng'e en ni processes mag golo pesa e budget machok chak tiyo samoro ka okinde kabisa. Iboyro oland kaka koro sani affordable housing. Iboyro oland gero ute kata 600 Migori County kata 800 Homa Bay County. To samo lande ni to chieng' ma iduoko tender to tender joma duoko koromo koso duok ma karatasi ko donjo maber. Kaka sani ng'en EGP. Koro ko donjo maber nyaka duoke kendo. Koro ka okinde e masa moduoko wachien. Lakini wach mar pesa manie budget. Yes. Tanyalo nyisi ni dhondo Batandi dhondo Bombadi osetemo kabisa. Kiji gine joma tiyo go very closely. Yes. Pesa moket kata mana injo kakero wuoy wach mar Russia. Russia wasewuoy chakre 2013 mondo obed level mar kaka MTRH Eldoret. Yes. Wasego kabisa. Tamor ni sani kata kanya paro kana wajon Kenya kwanza. Kana odhi Homa Bay County the first time gikir. Gima no wuoy en mano kende. Ni wa all gidhi Eldoret. Wa all gidhi Kisii manyo chieth. Sani koro uket billion a beach. Kendo ukete under something called 223. No kene budget to kete through that constitution mondo hospital no dhi mbele. Wageno ni joma uket mondo gero hospital ma Russia buru tiyo maber mondo dweche 18 modong ni mondo kendo wak push kabisa omo luga ma NPS mar chieth mondo waneni pesa moket go kudog kendo Nairobi ni budget nyoro chopo mokalo mok peso tigo en gima wang'iyo kabisa kendo very closely. All right. Yeah. Ero kama nanya Russia no e Jaramogi Oginga Odinga Teaching and Referral Hospital kaka jomoko tindo ng'e. Mjumbe wadonje wach mar weche mag chike ka wang'iyo loso chike ahinya ini wuok e sub county kata constituency ma ok bor ahinya gi tong' mar Kenya gi Uganda. To king'iyo sani kata thuolo mokalo chien sirikal kokalo kuom jatend piny e twak mare mar yawo higa nowacho ni ochiwore mar kedo kod yedhe mamero ji kachiel kod gik marocho ngima oganda. Tude muloso chike gi uloso mondo ngima oganda oriere. Ka ing'iyo kata mana ripode mwayudo kaka jofwambo. Tong' mar Kenya gi Uganda gik moko mathoth kaloe magi oting'o nyaka moko kuom gik ma ok opuodhi. Oting'o kong'o ma ok opuodhi, oting'o samoro kata mana nyasore gik machal kamago mikawo
to ing'ado godo ka donje tong' kata donje tong' machielo. Kaka jatelo mawuok e alwora ni, ang'o gini miparo ni owinjo bed ni ketie chik mar thiro ohala makalo e kind tong' gi tong' manyalo rocho ngima joma tindo? Nikech jatend piny owacho ni kong'iyo gima rocho ngima joma tindo ahinya sani gin weche mag donje math gi mer seche machon ma samoro nyalo thiro ngimagi kabisa. Kaka jatelo moyier gi jopiny kendo kaka jaod bura maloso chike, gin chike mag mineno owinjo bed ni irida ahinya mondo konye e wechegi? Amor gi penjo no, but anto pacha opogore gi wach mar chike. Yes. Chike e Kenya ka. Kenya ka gimoro amora okete e bwo chik. Gimoro amora ni e bwo chik. Kata gimiwache gimiwuoye mag miadarati. Yes. Yedhe ma meroji. Ng'eny ni e chik. Kata mana sheria mag EAC. Yes. Wuoye gigo kaka wanyalo neno ni okidonjo okikalo boda mora mora nitie. Shida mane Kenya kae maduong' ok en chik. Achini kawuono. Shida maduong' e Kenya kae en rito chik, ok loso chik. Chik nitie molos, obed wach mar yedhe, obed wach mar kong'o, obed wach mar njaga, iluongo ni nyasore, iluongo ni njaga. It's okay, njaga is cutting across. Obed wach mar nyasore miwachono, obed wach mar heroin gini. Sheria nitie kendo matek ahinya. Sheria nitie kendo makoirito hukumu dung' ahinya. Shida mantie Kenya kae en to sheria mwakalo gi bende irito gi, chike gi bende irito gi. Bende waluwo gi. Taki wacho, an kia dalana kidhi Busia tigi muda ka 30 kichopo Busia. Shida mantie maduong' e boda, obed mar Namanga, obed mar Busia, obed mar Lunga, obed tamaje kiaika. Shida mantie maduong' kabisa en ni jomo ket mondo rit chike. Jomo ket ni implement sheria mwaloso. En ni e kinde, ng'eny kinde ging'iyo kando. Ging'iyo bathe ka gigi timre. Mana shida maduong' mantie kabisa boda kaka mabusa mawacho ni. En ni inyalo bedo gimoro kendo boda no en gi rodhe mang'eny. Rode mantie bodas gi ng'eny kabisa. Kedhi Busia road nitie, wacho no road moro nitie Marachi, road moro nitie kamilongo ni Bustema, road moro nitie kamilongo ni kia Angora. Rode ng'eny kabisa. Kidhi Luaha bende kamano. Kibiro Namanga ka rode ng'eny magigo kale. To samoro rode go bende polisi ng'eny rode go nitie. Ging'eyo ni kendo yudo ka rode go bende nitie gi polisi. Lakini giseng'ere gi joma niang'o ni e boda go. Mang'ato kabiro kochopo to yawo disa to timo na polisi kama. To sekalo. To na polisi ni aje to sekalo. Koro shida maduong' mantie e wach mar gik matimre e boda. Ok en sheria. Sheria mwan go en sheria magera ahinya. Mabende komaki. Ana won ndalo moro aja timo gik kamoko Uganda kocha. Tido kaka mana kalo go single 100 boda no okiyot. Kichopo tiketo bag ni ang'o? Keto bag ni scanner. Kini pesa moro kalo shilingi milioni achimbe nje pesa ni golo kanye. Nyakindik explanation pesa ni wakanye. Okay? Koro boda won to ber. Shida mantie road mane boda kod jomo waketo. Obed jo KRA, obed jo police, obed jo immigration. Jomo waketo ni onego bidni to chike gima samoro ng'iyo bathe. Jogo nyawacho ng'iyo thenge. Ng'iyo thenge to gike otimre. Mane shida mantie achiel matimore. Mar ariyo maduong' kabisa. E wach mar yedhe mamero ji. En ni anyaparo kana wadongo nitie chik majiluwo e gwenge moko ndiki bati. Ining'e maber kabisa ni kani donge gweng'. To jagweng' mora mora ni nyalo kumi. Ni oyudi ki itimo gimarach. To jagweng' mora mora kumi ka tiri dalau. To tinde waketo nyithiwa ni nyathini kaka bati kokoso mang'ato kumo to idhi kode ka polisi. Koyude komadho nyasore mang'ato make bodhawo kode tidhi kode ka polisi. Ka nyathi manyako minyuolo manyari yudo ka timo gik marach kor branda tingisa ama ok tim kama tini won. Koro chike gi wan kaka Uganda kaka jo Kenya emwa tamre dak malongo manyalo miyo communities ma odhi mbele. Nyithindo ne dongo kaka nyithind community. Nyithindo ne dongo kaka nyithind jogweng'. Ma ng'e ni ma wod bati, ma nyar David Ochieng, ma ng'ane to ka obanyong to community dai rie. To tinde waketo ni nyathini tu. Makata okethre to iwacho ni mago kubadhi. Mago be okumaki mano nyathi ng'ane obadho ng'ane gi ng'ane. Aparo wanyalo duogo kaka Uganda mondo wa build communities, get communities mabeyo ma wate wang'iyo ndo nyathi ng'ane to chal nadi, nyathi ng'ane to chal nadi.
dak bed ni wahero wach masomo to iromo gi nyathi waduko obayo nyong e skul en ji somo ten en korbar ti wa wen mano ko nyathini wadoge chien to wanen to na wadak nade ndalo mane chike mo wacho mag parliament gi onge to ndalo go chike go ne bayo moloyo ni dak e gweng to wang'e maber yonge wer wuod ng'ato jakuga okay nyakari mabende ko maki bokele baraza bati to chiegni dhi kasenda ni ber kabisa to tinde kata kotim kamano to yudo ka kokugore okwadwa mondo bringing up our children should be an community affair nyaka wadoge mano yaka bende wangi gwedo nthindo madongo marito chik monge ni chik nitie monge ni marach to maber wado wa nthindo wak nyalo donga boya e kamano Mheshimiwa king'iyo chike ma ok lugi gi jomokrit chike ka kirito chik iwacho ni apisa moko miketo e tong' yange ni nyikora mogi ni chik nitie mathiro donjo mag mwandu maricho gi e piny motegna ahinya chik motegna ahinya mako maki to higni 30 40 moko bende ibede jela nyaka chieng' ni tho yes then chik bende nitie makwedo jok matimbe gi richo mamiyo gigi donjo ang'o momiyo joma miyo gigi donjo gi to chik ni chal ka gima odwa mbek kuom gi ahinya ok wane kimako gi kiditero gi dwa ahinya ang'o matimore ka okombek ne ng'e ni chalo miel mar banjo miel mar banjo akuber jare koro sama ng'acha ng'iyo thenge to nyaka bed nitie gima timore nade tie gima samoro godhoge bor kamoro koro ng'iyo thenge to be seno kaka jo EACC temo timo samoro to dak gibed kila mahali koro mani ananeno ne en shida mar oganda mangima ni in kaka polis oketi mondo rit pinywa okay koro uzalendo mari ni kanye kikawo pesa osikawo gimoro matin kuom ng'ato tiweyo njaga donjo uzalendo mari ni kanye ka in ng'ama ondik e KRA kata ondik immigration police kata ondik ni in ondik e border patrol uzalendo mari ni kanye ka iweyo heroin iweyo cocaine donjo Kenya ing'e maber mag dhi keto nyithiwa tiwa wadonjo nikech osemi pesa michamo uzalendo mari ni kanye mana gima otimore Kenya kae mabo chando higni mang'eny ni tekni yudo mari lweti to koro gima timore ngima ng'ato komaki tekni yudo mari lweti to ibango pieridhi kata okethre okomaki kata nyathi ng'ato dhi mer kata ok dhi mer okomaki nyaka wang'iye ni to sherege no los mondo konywa koro sama ng'ato matiyo e sirikal oamuan en gigo komake obed njago donji obed ndawo donji obed kokeno donji obed kongo donji to ento jakanye kara samo gigi timo ento jakanye to sama Kenya wang sanyo thi omer te to koro odhi rito ng'ano koro gine nyaka dog kuoma mokwongo into wan kaka jo Kenya wadwaro Kenya machal nade wadwaro Kenya madhi bedo gi machal nade wadwaro Kenya machalo nade wadwaro Kenya modongo machal nade koso wadwaro Kenya manithindo meri amane shida mara ni kaka wan jotelo kose yierwa in kaka MP David Ochieng MP Maugenya in di gom nugenyo bed kama chal nade bedo genyo bed kama CDF ikwalo bedo genyo bed kama nyithindo kudhi e school bedo genyo bed kama gima jotimore to kideo kose dwaro Ugenya machimo kiritaya tikon kana mbunge Maugenya magi manotimre manokonyo Uganda kana MP Maugenya magi manotimre manokonyo Uganda to kaka dhana bende magi manotamatimo mang'ama chelo kono nyalo timo lakini kwa keten in mari kisayudo ti bang ridhi kamoti matimore Kenya okomaki walalo Kenya samoro nyaka dhano nyaka bedo siep chunye iyo maber kendo yo makare ni an kaka ondika ka police ma border patrol ni ma en gima ketho Kenya kae kero sewuoye kendo waseng'eyo ni gima ketho nyithiwa sani ma yowuo gi nyuma nyiri en gima iluongo ni yien mamero ji okabi yie kanga mondiki ma oktimre sheria to nitie bati sheria ma timo gigo nitie kama wanie gi problem en mano ni jo mondiki mondo wane ni sheria chupo oktimre kiduogo kata counties kae idhi e ba dhi e ba miuse kongo tingen sani licensing no when counties national government kuma tin kabisa magetimo tidhi e ba tido ka gimi wacho ma jaga gi use ba kongo mamero ji moko podh gi e use ba gik mimadho gine gi e use ba okay koro erego enforcement mechanism mantie ma county government be konyo go neno ni gima gi license matimre kanyo yido ka samoro wa license ni oyuso kongo kae titoke kanyo ng'ato ran gibilo ne brothel
ng'ato ran od koyugi bedo magik maricho kabisa mar nywandruok to ine county katu koro nyaka be wakiti ng'anto wadhi bedo nade kaka oganda kwa mapiny odhi makila ng'ato timo gimo hero sheria keto mondo ng'ato kitimo gimo hero sheria keto mondo okonyo mondo wadag ngima maber ma orderly koro jomoket mondo orit chik jomoket mondo onene chike chopo kare okotimo kamano to Kenya dhi bedo marach malich mane shida mantie mibadhi ondiki ingi maber anadiko police nangi maber ni police chamo sara ngilo 30 koro nyaka ngad nanga ni kalore pesa michamo lakini dwan in police 40,000 min michamo sara no idwan iger gorofa idwan riemb gare idwan nyithindo dhi school maoko nyaka ongi kwel mane gima chandowa jokonyo tamre dak gima onego bene gi dak kalore yuto mari Mheshimiwa ikelo kama ber ni mibadhi nitiere wach moro mabende mula inya joma nie siasa ndio chiwo sir bedo kaka okumba bedo kaka ng'ama gengo jok motimo maricho iro ka samoro jo siasa mathoth wacho ni nikech ibiro dwaro ombulu kuom ranyisi yiero mabiro ti wacho ni nyithindo gi koponi awegi magi ninde jela nikech no yurgi gi ketho makama to ombucha dhi lal kae koro we mondo adhi ageng agol gi ka police mondo anyis jo gweng ma biro gona kura ni ane mana gologi political interference e weche mag keto kata neno ni chike utiyo giyudore kama chalo nade kaka jaod bura ang'o minyalo nyiso samoro jotelo mabendo yier ma samoro dipoka oneno ka gima rach timore to nikech interest miwacho ni ng'ato dwaro mare ok odwa neno oganda maduong' oneno mare kende ma nyalo konyore nade mondo gik makamagi othir kuwuok kuom jotelo othir kuwuok kuom jopiny giwegi kaachiel kod sheria moketi mar chik bati mibadhi to kadho pinywa kabisa to joma number 1 mibadhi en gwan jotelo mani adier mantie wan jotelo mwa samoro watimo mibadhi go wegi kose wadhiro mibadhi mondo timre ng'enyne inya paro higa mokalo bunge na dhira mager kabisa gi ker kano wacho ni wabunge nitie makao asoya makao asoya kuom jomo biro mbele wa mondo wagini to ne yano wang kod nikech ang'o owach nyaka actually kawuono achiel kuom weche ma wawacho en wach mar ni governors wacho ni ka gibire kunyim committees mag senate kuom ranyisi ni tikotogi to mane gima na wuoye higa mokalo ni ker ne dak bi nyimwa to wachonwa ni wabunge nitie ma osemake video kaka o pesa kuom jopiny governors wacho ni wanyoro nitie senators adi 4 makotogi to dikone gisino gi yonge nyingegi dak wacho ni waker dak nyiswa ni wang'eyo ni e bunge kae ng'ama nigi mibadhi David Ochieng en ng'ane senators governors ma wacho ni wagi dak wacho to senate wacho kendo giwacho maber kabisa senators adi 4 makotogi dak wacho ni senator en mang'ane wach mane kama shida nitie ni kada mana EACC kagolo report to wacho ni wa investigate governors apar governors gonge nyingegi dak wang'e ng'ane bedo investigated mane kama gino chakre nu wang'eyo jokwe wang'eyo joma mayowa to waumogi nang'o timre an ugenya acha ni kawuono yes gimondi matimo ga samoro ma jible makodo to samoro neno ka miyo agole gigo kaka wach ranyisi ndiko police ansa ni gini aparga deke bunge unge chieng mase kindiko police unge chieng mase dhibakon okaw ng'ano we ng'ane kendo kibiro ira ranyisi na jomidhi ndik ugenya police gini japarga beach to gire jo ugenya koro ka kon mondo kaw ng'ane to we ng'ane to ng'ama chelo to MP mar ng'ano ng'ama boko nyen ng'a okainda feka kota dichiel kindi ko jopuonj bendo ka kire lweta ke jomondiko ugenya ka jopuonj gini jo ugenya koro sama prefer ni ng'ane moketi to ng'ane kiketi ng'ama kawacho ni kiketi ni ento MP mar ng'ano ka wadhi e basari kama chiwo basari ugenya okwangi ni ng'ane jesha mamane ng'ane eko mane nikech sama kora tamo ng'ane ok support ento MP mar ng'ano ng'ama konye en okay so gino chakre gi jatelo wuon ni to in ka jatelo idwa run constituency kata county mari nango idhi encourage mibadhi koso an anyalo nyisi ni chakre achak bedo mbunge mogenya onge chieng moro masego simu manager mara ma CDF ni ng'ano mo mitije ng'ana kik mitijni masamora dhao kata angiyo kata simba kawono gokinyi adhawo nikech ng'ato jondo an nyadwa no miya to komiya to kon an gik CDF tenda adonje nade ok jomo apply to yudi koro back to kami wuoyecha ni oken mana gwenge mwa aye kende gino chakre chon ni yudo ka minister omak gi kuo to
to umak minister ni kwelo to kamodwangi to kwala di to kwalo nadi to wabunge mwa community mare ken Masai tito wabunge mwa Masai obiro te otimo press conference ni itiekowa okwabiye ka wachini ngama chielo kwelo mwa Taita tito ka gite wa MPs biro wachoni itiekowa to ngama kwelo ngamo lengata di achiel kor kamondo penyi to okwala ngato kwalo nadi to inyalo twe na itiekowa ken jaluo to okwabiye okwan wayienu to ngama kwelo en individual kwelo mangada achiel kwelo ngado kwalo be sirikal konyo mana dala ne gi joode okony community mangima omiyo mibadhi en gimoro manyaka wagore go wate en gima nyaka wa frauna pon wate en gima kikwa yie mondo dhi mbele mara de yes an bati okabelieve ni kana sasa mwagoyo ni koro akawo jande aketo kamoro no dhigo ni koko kiki wachni odhigo ngane koko kiki wachne Karakana ya paro nyicha rally mati mbele gi. Anadwaro ni joma pingo owachi. Joma support bende owachi. Omikela nafasi maro wachi gima giwacho mondo nyodhi mbele. To gimomiyo ngato dhi sel golo ngato. Yes. En ni ipacha. En leadership ma weak. En telo manyong. En telo moko ringirore. Kech ka ngato koso. Ngato koso mabena ngato nego ngane. Kuro sama idhi gole nyoneko to jumode ngari gindo gidhi kanye gindo ngama konyo gi en nga iwinjo kuro an aparo ni jotelo mae piny ka chakre ker ka duogo piny wate kikwanere ni waegemea ni sama koso timre kumaki tiwacho mano ok nyalre komako ngama jasiki tiko mano nyaka timre waweni sheria chike molose Kenya kae yes. Mondo chike go o apply kuom kila ngato machalre kendo maromre ka individu ching bunge ma otimo makosa to kete iye ka en nyathi ngato ma igwen kuja mokwalo gwen okete iye kikibeni jakuo gweno itweyo matek malach kabisa molo jakuo bilion 10 mane gimo ketho Kenya wakawuono ni jakuo makwalo gi tayi gi surka kaka marwako ni gibiro maki tidungo dhodi mabenda could your company has the police station to ngama samoro pura kada kweye morema samoro badho ogweso kamoro gine keu moro moko mero gweso yes. Ibiro magi ngama kwalo bilion 18 nyaka sheria ti machalre kuom minister kuom governor kuom bunge gi japiny machalre jakadhi bedo maber tango mano bende timre ni police samoro winjo jatelo moloyo kako bende giwinjo sheria police ondik mondo tigi sheria yes. Police ondik mondo apply sheria to samoro yiro ko mak ngato to police dwaro mondo endio gochne odwano mondo governor gochne mkubwa amepiga simu koro kata ngato negi ngato kwelo to koro wach ma sheria kori weyo oko koro ngiyeno mpiga mkubwa amepiga simu en gima rach kabisa dibet nade ni keche kama kondiki kwa bire bunge yes twacha mumuma no dirito chike kendo wako Nyasaye okonywa kindi ki police tuwacho ni idhi bedo mwaminifu ni sheria gi guidelines mag police code Nyasaye timang okonyi to dibet nani sama koro imako ngato to kama ndo sheria okonyi idwan jasiasa okonyi idwan jasiasa mogoni simu ngane maka jatelo watim nango jatelo no sama bedo oro jogo mondo kwel sama jatelo mo sama oro jogo mondo oneg ngato koro sheria onego bedo applied gi police komaki gi magistrates komaki ko tergi nyimgi kaka sheria wacho okaka jatelo wacho okaka kendo kanyo samora mor kabisa gi judges mawa yes. Magistrates niko keli nyimgi to gingiyo ndatiro mar ngani ordinary to keli nadi to chal nadi gima chando wa kabisa en law enforcement officers no kiti ni apply sheria to kana apply shika mondo ngi sheria nchalo achango tingiyo to David kaka MP to pache na ngwe wachni ere kaka wabro loso piny kamano wangi sheria ka sheria wacho nango mane mwalu kwalu mano to wate kila ngato batini no America yes America ibeda ngama chalnadi Rais Trump nyino no ka wachi no kote mshere maber to yero kama magistrate moro matin prosecutor moro matin e gweng tama nyando kucha ondiko ni wan nyando ka inja kiru biro ka to kirno ketho sheria nyaka timango nyaka bed charged moko ngiyo ntango motimre ongiyo manango sheria mantie to karwa kae mbunge tima gimaricho kata governor to kose yud evidence mantie sheria mantie no makosa
tiluonge kando tingisema mheshimiwa unajua sasa hii itakuwa ibisha mairach idhike nyingi watim nang kanye kama shida nitie ni winjo ndalo moro kiwacho ni kala mana joma kelo yendego mamero jigo yes ndalo moro ninjo kwaje gine cabinet wabire mano mane ma wabire sani mondo adwa penjo ni jogi dang bed ni gin jomochiel kendo gin iluongo ni cartels yes. mung'eyo gima timore kendo gige ka sheria rengo to gin kod gichalo jomoko manitiere kod kweth gimoro molosi nyakora mogi wadhi yweyo matin kende ka waduogo to wachako twak ne to joma timo kata kelo hala mamero magiedhe mamero ji matimo gigi e Kenya ka dibed ni gin jomong'ere to dibed ni gin joma koro gin e wi chik kata iluongo ni above the law ma chik ok nyal makogi tang'o ma nyaka time ka bang'e wabiro ng'in to bende counties nitiere kod nyalo mar luwo chike kendo keto kenge mongirore mar ni license ichiwo kaluwore kod chik kendo orit chikego sama oyaw ohala mag uso yedhe gin gik ma mopuodhi kod sirikal kod jok manyalo luchore kendo tiyo kod kuonde mopuodhigo e thiro chike moketi wadhi e yweyo ka uduogo to pod wan gi mamoko ma en twak mar iwacha wacha e mbakoro mar Ramogi TV. Ramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo kaachiel kod Oimore kama wakeloni weche manyien mago monon modo kendo luweyo makare. Bende watwak kod ji mopogore opogore e lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. To ok mano kende, bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye mabiro miyi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo to kod mago manegitimo e kinde ma okalo. Kik bai. Wuok ka wuok tich wakeloni duond yawuoto nagi. Kabende tich ariyo ka tich ariyo Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tich adek ka tich adek Nyakuronga Jwang' en odiochieng' mar mine nyalo kaachiel koda weche hera. Kachopo tich ang'wen Nyakuronga Jwang' wakeloni kama nene yani TBT kod thumbe mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo Nyakuronga Jwang'. Ka wakelo ni jothumbe mopogore opogore. Kanyo ndo bende wakelo ni gimiluongo ni Be Yawa. Inido wacho ni kiaye? Mano ber. Tiende nang'o kiwacho ni mano ber? Kawuone kanene mokwongo. Atimo mos nikech an akawo picha cardboard mari kokanyisi. Ang'eni ni penjri penjo mang'eny ni macha ne en ng'ama ne ntiere e pichano to ang'o miyo nokelo suche pichano? Nyalo chako pare wi ngimana. Yawa nyathina. Kata kamano waya, nyalo bedo ni jooda mar Ajibo ok ohera. To an ka here gi chunya te waya. Tichabich ka tichabich kocha kore saa ng'wen otieno nyaka saa auchiel. Lakini ni mixes maliet kabisa mag luo rumba, luo benga kaachiel koda jawa maliet. Kowuok e ondamo 107.1 FM kar chuny jaluo. Kapela nako ni wang'ne ka wadok kocha. Nyaka wang' jowi mari mar Ramogi TV. Luonga ni Boy Handsome Mandawea Roji Bed and Breakfast. Luonga ni DJ Kolokolo Instrumental. Tokodan Solomon Atito Kafaya Gudi. Kawacho ni ma en Ramogi Night Disco. Kete manaka.
Ekoromogi adoni mundu miateri twak madhi nyime kod duol mauchungne timo nonro mopogore weche mag thieth kachiel kod loso yedhe pachoka KEMRI mabende koni gi thuolo ni piny Kenya oseketo kenge mag neno ni giloso chanjo gin giwegi. Ma en achiel kuom gigo mosebedo ka kelo pek e piny Kenya ka ring'io chanjo ma oko kendo pinje mag Afrika osebedo ka loso ka giwacho ni kinde osechopo ma pinje mag Afrika nyaka koro los chanjo mag giwegi ma kopo ni tiere tuo moro motuch apoya manyalo thiro oganda to iyudo ka chanjo go inyalo los e pinje mag Afrika. KEMRI dhi nyime kod twak Nyakwaramogi, apisa mag thieth bende nitiere kanyo. Owinjore ni to twak ni chalo nade? So, slowly. Oh, okay. So we don't have a vaccine yet. So several studies that have been done over the last few years have identified Klebsiella pneumoniae. So several studies that have been done over the last few years have identified Klebsiella as a leading pathogen. So we're currently now trying to understand the different types. So we use genomics, what we call the DNA, to be able to understand the different types of Klebsiella pneumoniae that are out there, which ones are the ones that are commonly causing infections. And then now, that is now when we'll now enter the second step, which is now to develop a vaccine towards now the common serotypes. My name is Hayan Shikara from Nation Media Group. Are you able to explain in layman how these infections happen in the neonatal unit? Koromogi mana kaka nyisi ni KEMRI keto kenge mag neno ni piny Kenya obedo kod nyalo mar loso chanjo mag owuon mondo thire weche mag tuoche manyalo donjo apoya e pachoka. En dakika 9 bang' saa 5 twak mar mbaka oromo iwacha an ka kod jaod bura ma Ugenya David Ochieng mabende wagodo mbaka. Wachni nowacho ni nitiere nyaka kinde miluongo nying jotelo ne gin johala matuklu mag yedhe makelo mere pachoka. Ma kaka achiel kuom jotelo en owuon ochung' e yo machalo nade? Ang'o monyalo ng'iso jotelo kata ang'o monyalo ng'iso bad sirikal mochung' ne kedo kod yedhe mamero ji e kinde makoro nyaka jotelo mamoko iluongo nyinggi kata chopo kama koro eno ka gima jotelo nitiere kod lwetgi e yedhegi e kinde ma gin giwegi winjo bed ni gin kod ting' mar rito oganda koluwore kod chik. Mjumbe nang'adi matin ka wana wadhi yweyo. No, ing'eyo bate. Iloso chike mondo ang'o motimre. Iloso chike ni ka chike onge to wadak kaka jamni, wadak kaka le ma ibungu ka onge chike. Iloso chike mondo konyo dak ngima moriere. Ngima ma kila ng'ato maber ni ndara en ma kidhi e ndara tiriembo ka in Kenya ka tiriembo badi ma koracham. Yes. Kichope kona tiweyo ng'ama biro kalo akidonjo. Chike. Maka chike ne onge to ji tuomre tuome ga chike makama. Iloso chike nang'o mondo omi wadak ngima wa maber. Mondo kik bed ni wa gitungni ma ji gore pile. Mano miloso chike. To chike iloso ni kila ng'ato olos chik. Sama iloso chik wacho ni chik ma olos ni japuonj, ma olos ni japur, ma olos ni polise, ma olos ni mbunge. Chik iloso mondo kila ng'ato ma ja Kenya oluw chikego. Inya paro kama Raga wacho kinde moko. Ni gima nyalo ketho piny. Mabe nyalo loso piny en ni ji obed faithful ni katiba margi gi chike ma gilose pinygi kuluoro ma Nyasaye. Okay? Yes. Ka waloso chike mondo no ma chike mwaliwoni kiwatimo ohala to magi ma emono ben timre. Ken wach mar dhi school wakon nyithindo mokalo penj am kama dhi ma kama mane molu. To samwa keto ni wamako ng'ato gi yien mamero ji enam kucho. Yes. Nyalo paro iga mokalo mak ji gi yien ma how billion aboro. To samwa report wacho nyoro mak yien mag billion aboro to rumors wacho ni gin mag ng'ane ta ng'ane ok wach nga wuon yien go. Yien duog nadi kata ken Latin America ni yathuok Argentina, yathuok Colombia, chopo Mombasa port to kwanyal nginga mokelo yien go gin ng'ano gini. Nikech ang'o? Nikech okwadwa ng'iyo chik. Ing'eni chik wacho ni chik onge wang'e. Chik onge ume. Chik onge dhoge. Justice is blind. Justice kono bende ng'iyo ni en ng'ano orwako suit machal nadi, wuoche chalo nadi. Sheria ng'iyo mana to sheria wachang'o e wachni.
to ng'amo kel mbele wa otima ang'o to karwa ka iwinjo ka wacho wang'e ni waziri mang'ane to gin ohala mar yien mamero ji lakini mondo iwinji ni chiemo kel gi ele doho winjo kata mondo oluong nyinge gin ng'ane motimo onge achiel onge lakini obedie ni ng'ato oyudo gi akota achiel matin kama manjaga to police wuok siren police wuok gi gecha boro full time idhi mako ng'ato omadho nyasore no oyudo gi kota achiel mar nyasore kota achiel no modong to ng'amo kelo en ng'a wang'eyo ber ni kisika ng'amo nyasore en ng'ani wang'eyo ber ni kisumo ka ng'amo nyasore gi jaga en ng'ani wang'eyo lakini hiro ka kendo police ema migi ang'o migi protection cartel en gima rach malich ni sheria piny moro amora ma sheria chik ma piny koro ok apply ni kila ng'ato kaka ng'ato chalo ni nyaka wang'e ni en gi chiyo mare mana to piny no kethre ema oketho piny waka Uhuru kane wacho ni Kenya ka equal billion adi ariyo per day ikwalo gi le ikwale gi dhano kosi kwale gi le wang'e ni wakwelo wang'e ng'ama kwelo gin ng'ano gini to mako gi mondo wakel gi mbele mondo gini rum koro koko ka ging'ama ben ni wakwelo to ng'ama osekelo mbele doho mokwelo onge ang'o mo waweyo kwelo wang'eyo ni yath yien mamero ji nochak il ka 1961 62 wang'e maber joma ne time kindego wang'e joma time kindegi ang'o matamo kelo gi mbele doho mondo twegi ni pare ni bati ni ng'ama kilo yath mamero ji Kenya ka Mombasa ja America police ma America luwo mayud mamak mabed tried America one to wacho ni pod evidence onge ng'ama kelo cocaine Kenya ka ng'ama kelo heroin Kenya ka police ma America biro mokwany kamoro Mombasa makete ndeke bado ok America mabed charge within 6 months osetwe mjumbe no wacho ni achiel kuom gik ma un godo gin rieyo chike mag SHA wadani wawinjane gima wachore ka SHA gi thuolo ni mondo owinjane to Mwangangi wacha ng'o gi thuolo ni weche mag SHA en achiel kuom gigo ma jopiny diher mondo mi ong'e ni to migawo ma ochung' ne weche mag thieth kaachiel kod duol mochung' ne weche mag okumba mar thieth mar SHA wacha ng'o ewi achiel kuom gigo ma mulo ngima japiny kendo jopiny osebedo ka nitiere kod penjo mathoth owinjane kaka weche chalo. Page 121. On overpayment of acting allowance, we had 17 staff members in various job groups whose acting allowances were above the stipulated salary structures. The department notes that this was occasioned by an increase in the percentage of acting allowance from 15 to 20% as per the manual that states that when an employee is appointed to act in a higher position, the acting allowance shall be paid at a rate of 20% of his substantive salary, basic pay, or as per any other rates determined by government from time to time. And this was demonstrated in the pay change advice and in the pay slips that we've attached. Chair, I'm now coming into the report on effectiveness of internal controls and risk management and governance. Yes. With regard to the issue raised in terms of staff establishment and grading structure, the initial HR grading structure was such that the CEO was on HF15, whereas the lowest grade was HF1, and the process of mapping staff to the new grading structure began in August 2020. However, this process was halted to allow for the review of the structure and the HR instruments in line with NHIF's transformational journey towards UHC. The board guided by the Ministry of Health through various correspondences. For instance, a letter referenced there, dated 23rd November 2021, initiated the process of reviewing the existing HR instruments, and we've appendixed the letter TU10. The board in its meeting held on the 30th of November 2022 directed management to implement the approved HR instruments, which included the grading structure, where the CEO was graded as HF1 and the lowest officer as HF14 for office assistant. Again, that's appendixed on TU11, page 23, and the grading structure was then adjusted accordingly in the system. With regards to irregularities on claims reimbursements, in the contract cycle 2018 to 2022, the package amount for total hip replacement in government facilities, that's level 5 and 6, was up to 250,000. NHIF reimbursed to facilities the package amount, and in the contract 2018-2021, that then was extended to 2022, clause 8.3 and sub-clauses 8.4.2, they prescribe the coverage of they prescribe the scope of coverage, and they include post-operative follow-up, and the approval was based on request and the contract amount. The system therefore needed to be reconfigured
however, being configured to implement up to the provision where the amount payable is automatically tied to the contract amount of the requested amount, or whichever is lower. Similarly, in claim 38-100-425, that had an invoice amount of 4,000 Kenya shillings, but the amount claimed and paid was 40,000, the management had identified the error and initiated the recovery process of 36,000 from the facility, as shown by the letter dated 24th February 2022. With the claim 31-100-425, an outpatient claim in Nairobi West, attached is a recovery letter to the facility, that's Appendix VW. The claim 40-71-95-90 was indicated in the discharge summary and invoice as dental, yet the case code 05 was used instead of the case code 09. And consequently, an invoice amount of 19,000 was raised for the beneficiary who was under the National Police Service. So in response to this, approvals were granted according to the NHIF board-approved rates and payments that were made based on the package provider payment principles. And in this case, no overpayment was demonstrated, as the payment mechanism is not fee for service, which could incentivize overbilling and service fragmentation. Therefore, this is a miscoding issue, and no funds were lost in the events. With regard to the issue on surgery claims, the case of the orthopedic and medical devices was not available during the contract period in review, and the same code, that's code 22, was introduced with the new contract 2022-24 cycle, effective 1st July 2023. And consequently, medical devices used to be approved under code 07 for major surgeries. This is also a miscoding issue that was noted, and it was confirmed that there were no funds lost as the client received the hearing aids. With regards to claim number 171-96609 that paid out 570,350 shillings, management response is that the patient, ML, underwent 4 sessions of electroconvulsive therapy, which was a method of treatment for mental disorders, especially those with severe depression and schizophrenia, that is refractive to medical treatment. The procedure is usually done under general anesthesia. The case code was not there before, but it has now been created. With regards to Linda Mama program, the weak controls in the Linda Mama program, the visits and summary and invoice that were used to pay Linda Mama claims, both outpatient and inpatient, applied to both ANC and PNC, whereby you'd have outpatient's visit summary, the system dump for June 2022 indicating the documents is availed for the weak Linda Mama program controls. In terms of the system weaknesses in generating financial statements, to be able to prepare financial statements, the QVTAM schedules were saved in MS Excel formats, generated from the system based on a set criterion of reporting purposes. It's therefore likely that the claims may be reported differently if, for an instance, they're in a current period, but were admissions or visit dates for a previous period. And such reports are reconciled to ensure that they reflect the reporting period. With regard to the staff establishment not mapped in the payroll, the process of mapping began in August 2020. However, it was halted pending a review of the HR instruments, and we've referenced the letters for the same. The board also did hold a meeting on 30th. Okoro mogi mano twaka mara jot kanyo maga sha ka gitende kod weche mago kenge mage gi moko kuom chenro magitayo buche magiseyodo kaka oseresgi kata kaka oselosgi. Awadhi nyime kaka twak nyakwara mogi yien mondo oduge twaka kod Mheshimiwa David Ochieng jaod bura ma Ugenya. Anno ka otemoro donjo kar kan wacho ni Lili Nyakwaro Wila mosna jatelo maera ahinya to koneni arita kwe ok ber ahinya gwenge mag Ligingo Bao Moja nyaka Nyalenya kochakore saa 1:30 odhiambo ok ber ahinya ging'iye wachno. Aneno mbaka oromo David Ochieng wiye ler kare mana wiye ler mana kama ayie kode polise maketho chike magwa John Tujo majaseme mawacho kamano kasto weche benitiere ka ni wantiere kama iwacho ni kang'ato en jatelo ahinya to koro ok nyal tere do ipenjo ni ang'o momiyo apisa mag piny Amerika nyalo biro mayudo ng'ato motimo richo e Kenya. Ikawo kawaka osekawo mang'eny kae. Inya paro ndalo moro nene owacho ni pesa okwal gi manene mbunge ma Anambale mane minister mar finance iluongo no Kemo. Inya paro kod someone called James Gishuru mane Kenya Power. Cases magi nyaka kono pod ni court Kenya ka. To UK nozaga twegi. Bokon gi gol pesa gedwoki. To makikende case ni mang'eny kabisa makibiro Kenya kono opod EACC luwo to no se gol jika
bo ter America bo otere doho mar America bo do charge bo twe bo yal bo twe wan pod wadhi mbele gini en mibadhi ana anyalo gise gimoro achiel ni yes but ko kwang'iyo wach mar mibadhi Kenya ka ragi mama ng'eny onge haja manyo ni ng'ato bedo mbunge ka bedo governor ka bedo president onge haja ok wanyal konyo jopiny ko kwa deal gi mibadhi kendo ka jopiny pod o believe ni wan jotele mon gi mibadhi kama dhi onge mano mino kasa moro kwa dhi campaign to jikidwa ta winjo gimiwacho no ni pang line megi pesa kech gigeno ni kuma inti ikwelo kama inti ichoko ineno en gima rach malich ni sani anyisi bang'e kanyo yes ni iro sani gima mara mo ng'ato bed onego bed ni yudo on merit gima onego bed ni ng'ato somo obaro school bodhi maber boydo first class mare por nyako man gimoro nyako ng'e ng'ato yaka gimoro timre ne en dak marach malich ok wanyal chopo Singapore ingene Singapore ma keruwe pile kana hero story ma Singapore kabisa nene en piny ma gibedo pilo njere ma gima de timo okay wadhi gero utegi wadhi gero ndarani wadhi make sure ni kila ng'ato nigi ot modakie wadhi make sure ni kila ng'ato dhi school mondo be no dhiye wadhi make sure ni kila ng'ato timo gima sheria wacho to kai baro matin kama ndalo moro 1979 881 jo Singapore benen gi scheme kabala makoro wan kodo kai ma gold niki kiuso gold duko ni pesa matin mar tax okay no gine gikole Kenya kama gitere Singapore kuno ute mwagero kaigi negi timo lakini ka contractor di no omiyo kata ngata asoya ndiye minister moro ndalo moro nene okawa soya Singapore ne minister mar housing oyudni ute mno gergi contractor no miye ot mar achiel tae pesa bendo miye moro okay kuro kose market gocho ni li kwaniu ne jatelo magma motimre agombo neni okay jelo ngiset okay idwa bia nena ko chopo State House ilungo ni nemo State ilungo Lantana something like that ko chopo tikwanya kanya omake kanya mokwanye no konindo udhi commit suicide ejela kuno to kodichiel nikeche Singapore piny mangima okwedo mibadhi makinga mibadhi to kinya biro kama jini tie to thurwa kai ngama man gi mibadhi mili iyero bedo mbunge ngamonge ni jakuo iyero bedo governor ngamonge ni janek iyero bedo gik madongo kidhurwa ka wang'e maber ni ng'ane rach ng'ane timo kama lakini ko biro gi pesa molo kuma jopiny o will wakiani gino ng'ane jama mibadhi ng'ane pesa mwadwaro majakuowa majane kwa yo uru opinyo kinya dongo kamano ujumbe wach moro kaza ni time bende koro ng'are lakini wach ni nyaka wang'ie bang'e wabro dhir Millicent Adhiambo mabendo sai kore mondo miwa gik matimore gwenge mag Kisumo mujumbe wachika tiki wach ni kaso wadhi in kanye ji penjo ni in kanye ilaro kom governor Masiaya koso idi mjumbe ma Ugenya koso in kama chalo nade Ugenya ka bende osebed gi weche mag kongo ma inyuoyo nyadala mabende ne chieng' moro ndalo moko ne wacho wuok ni winjo bed ni loso negi kami idhingo gi maber michungo gi mondo puodh gi sirikal ini wuone siro wach ni koso kesire to iringo kanye jo siasa moro gombo mondo ng'e jo Kenya gombo mondo ng'e ni David Ochieng gi duond bura mare mar MDG ringo kanye ochadek mokwongo yes sani koro an higni 45 to pok awinjo ni ng'ata momadho changa ma Ugenya otho kata ohinyore omadho changa ma Ugenya changa ma Ugenya ohinyo ng'ato okay omiyo an a support kendo asiro chenro duto mantie kendo ka ng'ato bedo governor Masiaya adhi temo timo mano wadhi neno jowa maloso changa olos nigi yo moro mag nyalo loso changa no iyo maler ma sirikal puodho magi yud sticker mag KEBS magi usnwa changa ana wona nyalo nyisi maonge wich kut ne an higni 45 mangorogi ang'eyo wono ka wono madho changa sani higni 75 poko tho changa be samoro koko bilo gireno matin to kanya yokra ku dimbaka poka winjo omiyo tie gik ma ji madho maricho miwuoye kane ma ng'ato kete yath iye ng'ato timango gilo ma dawa ya kulevya to nitie kongo ng'ato madho mondo mi ng'ato mor kongo molos dibet nade kendo kiyido history mar kongo mar bia ang'o me no kul changa ni changa kore ngima illegal nikech muzungu ne kedwa gi mamoro ja Afrika ero mana ngi maglos jema e magine koro dak bed ni busagi changa gin gik ma osewacho sheria ngi gik mabeyo
Ka gibeyo wadonjo madho gik ma bende ler. Mondo mi wadwaro ni mondo kitgi iyo manyasani, olos gi manyasani, obedo ganya fidich, obedo ganya glen angono, olose maber, oketni opuodhe gi gir kept mondo oloso dhi obedi. Mar ariyo, e wach maru kama chomo. Ing'e ni Nyasaye osegwedha. Kendo jogo nyose ala. An ka dak e kipinje ni nyaka chieng tek ne pod ayueyo. Jogo nyaka ni maluor ahinya. Nago ni rokomano nyaka ngima na norum. Ne gisedhi ala gi mia abedo mbunge ding'eny. The best manyati mondo en miya nafas mondo ng'ama chielo mondo biro tagi kendo an adhi atan gi Siaya. Omiyo yiero mabiro anyisi kawuono kendo kanuo ni adhi biro gavana ma Siaya. Tarik 12 kamilanda dwe mar 8 higa manyien landa gavana ma Siaya. Mondo ariye dalano bedi kama long. En gama osebama ng'among'ek ma odhiye kata kama ae onge. Koro nyakwariyo bed maber. Omiyo adhi biro gavana ma Siaya higa manyien. Ekoramogi mano en jaod bura ma Ugenya David Ochieng. Wacho ni dwaro nitie mondo mi kata ket kong'o ma inyuoyo nyadala e bwo chik kendo ti kod geyo makare kaluwore kod chike mag piny mondo kik gibed mago minyalo ti godo e rocho ngima oganda kokalo kuom kwiri minyalo ketie mondo olu kod gi chike. To parne chike gi nikere lwet sirikande mag counties ma puodho leses mag kuonde minyuope kata kuonde mowinjo bed ni use kong'o. Elo jaod bura ma Ugenya David Ochieng kamane nyako medo thuolo wabro medo loso mathoth ahinya kaka gik moko medo lokore. En bedo chiwo wach mare kanyo mar chunye mar siasa. Ka kamano ero kamano kuom kete e twak marwa gi Mheshimiwa David Ochieng adani mondo mi adhir Millicent Adhiambo e boma ma Kisumu mondo ong'iswa ni to weche mage matimore gi sani e gwenge ma Kisumu ahinya kotende kod twak ma wan godo kawuono neno ni othir weche mag kong'o kachiel kod njaga kata nyasore e gwenge ma Kaluo. Erokamano ahinya George Bati, achiel kachiel kwawuok e kaunti ma Kisumu, kuma wadwa bago twak kod jopiny ma Kisumu. Ginyiswa ni to gin to pachgi chalo nade kotenore kod weche mag kedo mar neno ni othir kata otieki weche mag tiyo kod kuong' ma ok opuodhi. Bende wadwa ni ginyiswa pachgi kotenore ka bende gineno ka bende sirikal kata piny owacho oseketo maino mar neno ni gitieko kata gikedo kod wach kuong' ma ok opuodhi. Ka bende apedha mosebed ka itimo gi duol mochung'ne kedo gi yedhe mamero ji manona kada bende oseketo maino mar neno ni apedha mago onyuolo olemo mopogore neno ni oked kod kuong' ma kamago. Abro chako kodi achiel kachiel mondo inyiswa ni to in ja Kisumu mawuok kanye to king'iyo wach mar kedo kod wach mar thiro kuong' ma ok opuodhi kata tieko kuong' ma ok opuodhi. Inyalo wacho ang'o? Biparo ni sirikal oseketo maino neno ni gitieko wach kuong' ma ok opuodhi. Chagi ningi ama koni? Jina ni Rose Odongo, ni mfanyabiashara. An Rose Odongo, atiye Jubilee Market ka. To kaluwore gi yedhe mamero ji gi kuong' ma ok opuodhi ma nyithindo matindo kethore makoro wakia ni to higni mabiro wabiro bedo gi nyithindo kaina mane ka nyithindo duto matindo mer malich machalo kama. Yedhe mamero ji bende oyie mondo donje pinywa mar Kenya ka mondo mi nyithindo mer malich machalo kama. Wawinjo ka rachnwa kabisa kaka jonyuol nikech nyathi kethore kineno gi wang'i to en nyathini ma kata tere skul mondo bi okonyi to ok onyal biro konyi nikech omadho kong'o to chamo yedhe ya kulevya ma nyathi lokre takataka tineno gi wang'i. En gima lit nwa ahinya wan jonyuol ok wamor. To sirikal wakia ni sirikal to dwa nang'o kata gitimo ang'o kuom wach machal kamano. To nikech gik ma kamagi timore to sirikal bende nitie to gima sirikal timo malong'o onge. Kata kodhi oyud kong'o ma ok opuodhi ka tiyudo ka iwegi kanyo ma endelea tu kadhi nyime mana gi joma metho mitha. Ang'o momiyo sirikal tiyo ang'o? Duol makedo gi yedhe mamero ji osebedo ka timo ga apedha gitimo mondo mi mak kuong'gi. Paro ni apedha ma gisebedo ka gitimo noendi osenyuolo olemo moro amora? Onge olemo yoyote mosenyuolo to nikech gino dhi nyime. Dang' iyie nade ni apedha no timo gimoro to gima kamano dhi nyime. Iyudo ka nyithindo matindo en nyako en nyathi ma wuoyi matin moa e sikul iyudo ka omer ma nyathi kidwa kwere gino to ni nyathi omako tol dhi dere nikech osemer. Koro merno to konyowa gang'o wan jonyuol. Wawinjo malit kabisa to sirikal waywak ne sirikandwa ni ka ok ginyal tia manani ne wach kong' mamero jigi to ok wabi bedo joma kare. To nikech wan be waywago mana ni mondo chien wayud jotelo mabeyo manyalo konyo piny to ka ok kamano to ere jotelo mabiro bedo e piny ka nyithindo mer te nyithindo matindo. Erokamano ahinya. Mana kamano kabiro iri inyalo chako gi nyingi nyiswa ni to biparo ni sirikal osekedo mar neno ni othir kuong' mamero ji kata tiyo gi yedhe mamero ji kata nakada osebedo ka timo ga crackdown no biparo ni osekonyo?
Niluonga ni Cynthia Otieno. Atiyo gi migao CBO mantiere Nyalenda. Iluongo ni Winam Community Social Justice. Ma weche mag drugs go gin weche ma wadil godo. Kendo watemo wuoyo gi vijende kata mana joma dongo. E weche mag tiyo gi yedhe mamero ji kata kuong' moko puodhi. Kalure gi weche ma watimo wane community, tinde wabiro gi system moro mar savings. Wan gi group ma watimo godo savings moting'o vijende kendo ting'o nyaka joma dongo. Warizon ga niya, ng'enyne ng'ato nyalo kawo pesa 50 inya madho godo kuong' moko puodhi. To i 50 ni nyaka imadh kong'o kata in go kata ionge godo. Koro ne waketo niya, kila siku pile ka pile wakawo 20 kuomgi, vijende gi joma dongo, ng'eny gi chuo mon mane udi. Wachako project moro mar savings 20 every day. Mama nyalo konyo duoko chien tiyo gi kuong' moko puodhi. Kopogore gi gima un koro chako timo nikech mano en migao ma ok mar piny owacho. King'iyo kaka sirikal osebedo ka timo kata kedo gi weche mag kuong' moko puodhi kod yedhe mamero ji. Bende maino ma giseketo moromo koso in pachi chalo nade? Nakada temo kendo gitemo timo tich monego gitim. En mani sirikal leto wa down nikech joma giketo maluwo wechego gimbe gin joma tiyo gi gigo. Koro yudo ka giwuok ka gidhi mako joma uso kuong' moko puodhi to imiyo gi matin gimbe gibilo to giloke kaka gir ohala nikech gikawo pesa kuom joma uso gigego. Nakada temo kendo ok dawach ni ok gitem, giseketo maino moromo. To ka pod ginyalo medo tiyo e yorno nyalo bedo maber kabisa. Koro puoch gi pak ne gin nikech gisatemo kamano. Iluonga ni Tony Omondi, an jadak ma Kisumu. Wacho mana ni gima Nakada osetimo, kane ka Nakada gi ok giwuotho e ground mondo giwuo gi youth. Sana wan youth wan ma kuong' moko puodhi gi sani wang'eny. Bing ni sani bech kong'o be odhi malo. Koro vijende neno mani wadhi amadh mar siling 50, adhi amadh mar 100. Oyalo kot en gima rach. Koro sirikal ok osebedo ka donjo e gini. En gima system ma gitimo kata wik achiel to giol mok gitime. Koro gik weg function no ewi polise, ma polise ka chopo to gin gimako jokong'o go to gidhi to gikawo pesa moro matin to gichak gitimo, gichak giweyo. Mabok en gima ber. En ber ni mako janyuo kong'o maber gimako ne jamath kong'o. Koro jamath kong'o ni ma gimako gi, to gisemako gi to gigoye gi fine ma ka polis kaja to gichak iwegi. To kane ka en gima maber. Koro nego wuo kodgi, nego mak jonyuo kong'o ema nego mak. Jamath kong'o cha nego mak. Koro janyuo kong'o kosemaki, jamath kong'o to ok dhi yudo kuma methe. Mano e pacha. Kapok aweyi, wan gi kuong' moko puodhi to wan bende gi yedhe mamero ji. To kong'o mamero ji yudo ka nitiere kong'o mimadho kuonde ma inywe kong'o, to kong'o mimadho bende e kuonde tongona kaka clubs mopogore. Iparo ni kitimo apedha, winjo tim mana apedha kuonde minywe kong'o koso kata mana e clubs kuonde miuse gigo mamero ji be? Nego tim apedha kuonde minywe kong'o kuonde clubs be. Keche mondo ng'i sa mar madho kong'o no be. Keche yudo ka ng'ato donjo e baba gokinyi kata otiyo to bang'e bo timang'o omochako interrupt gi ji. Koro nego ng'i apedha kuonde go te gi kong'o miuso be club, nego wuoth kuonde go te, sirikal nego wuoth kuonde go te. Machiegni, Nakada osebedo ka timo ga apedha e neno ni kuonde minywe kuong' moko puodhi omak jogo kendo kuongo eko bende ondhi ma jogo go fwai. Wan gi kuonde ma bende imadhe kong'o mopogore kod kuonde minywe kong'o. Wan gi clubs. Iwinjo ka mama mowuoyo to ywak ni nyithindo matindo tinde mer kendo gitiyo gi yedhe mamero ji ahinya ma kikwere to dwa dere. In kaka rawere inya wacho ang'o? Apedha ni kitime bende jo Nakada time e yo mowinjore, bende gitimo apedha kuonde duto ma iyude gigi mamero ji? Gima nya wacho en niya, gi nyinga iluonga ni Ronald Ogutu, atiyo Chirombero ka, kendo gima nya wacho en ni Nakada ok osebedo ka temo tiyo matek chungo kong'o gi. Nikech iyudo ni kata e stage kae kuonde miuso kong'o moko puodhi gi ng'eny. Kong'o moko puodhi ok en chang'a kende. Nitiere waragi moro ma Uganda ni,
nitie kong'o moko bedo verified gi KEBS ma bende iuso kuonni giendi. Gima ing'eni gin kong'o moko ma cheap ma vijende gi yudo e yore mayot, to gin kong'o ma inyogi seriously. Aeto kong'o moko ma gin readily available gi ema miyo crime rate bende ni malo around kae. Koro ka ne Nakada nya tiyo tije maber ma kong'o moko ma Uganda gi ok donj Kenya, changa gi negi ok chop kuonni ne vijende gi mayot. An aparo kata gi pacha ni crime rate moro man Kisumu ni nyadok piny kabisa. Nikech ing'eni sama kijana yudo ni oting'o mzigo ne moro, yudo siling 50, yudo 100, ong'eni odhi yudo kong 50 kae. To gin kong'o moko ma be inyo dendgi ma yudo ka koro gin weak, ok gidwa tiyo matek. Gidwa mana ni gibedi to gikweli. Koro gima nya wacho ni Nakado onego chor lwete, onego giridre, onego gimed tiyo matek. Giwe kong'o ni ok en changa ken. Kaka stage ka changa tin. Winyo ng'eny changa kong'o mantie ka gin kong'o moko puodh gi KEBS, kong'o moko ma Uganda gi iyudo ni kong'o nitie nyaka miuso 40, miuso 20 bob. Ing'eni gin gik moko ma ng'ato ting' mzigo ne matin osedhi. Sama okoso pesa cha oneno gir ng'ato emodwa nokaw. To gigi be keto gi gibedo violent ahinya. Miyudo kata ka koro gin wegi gigore, gihinyre, gikeso. Iyudo kuma ji nitiere kwe onge. Ineno. Mana kamano George Bati isewinjo paro mopogore mowuok kuom jopiny ma Kisumu, kiwinjo ka jonyuol ywak to rowere ywak to jogo ma bende nigi migepe mopogore mag kedo kod gik machalo kamagi be ywak. Kata kamano iwinjo ka ji wacho ni kata obedo ni Nakado osebedo ka temo eneno ni gitimo pedha mar thiro weche mag tiyo gi kuong' moko puodhi kaachiel kod gigo mamero ji ok gisebedo ka giketo maina ahinya nikech giyango kanyo ni kuong' moko puodho ok mana changa to nitiere bende masiko donjo pacho ka kuke pinje maoko ma bende hinyo ngima rowere kaachiel kod mago ma bende yudore kuonde tongona. Ka ok kamano George Badi kionge penjo taduoko ni mondo idhi nyime kod chenro ni endi mar wach awacha. Erokamano George Badi, aduoko ni e studio. To kamano Millicent Adhiambo ka imiyo jopiny thuolo mar wacho awacha gima nie chunygi kendo wawinjo waduto gima japiny wuon wacho e chunye kata gima oneno nikech ma en chenro mar wacho awacha gima nie chunyi manyalo miyo piny oriere ema wawacho ka wago mbaka. Asebedo ka kod mheshimiwa ma Ugenya David Chieng. Kane pok owuok nang'ise ni mondo idikre matin owinje ni to pach jopiny giwegi nikech en jachung' mar jopiny. Wachang'o mondo ogole duol achiel kaka jatelo ni to gik ma jopiny wachogi bende gin gik ma en wuon kaka jatelo ng'eyo koso gigi nyalo bet ni opoye to ang'o mu en wuon onyalo wacho. Bang'e abiro bedo ka kod apisa mawuok ka Nakada, director mochung' ne weche mag puonjo oganda e weche mag kedo kod midhiero machalo kod ma jopiny uwegi, Dr. Yvonne Orlando sedonjo studio ka kendo abiro bet kode mondo wadhi nyime kode kaka bad migawo mar sirikal ma kedo gi gigi gin to gitimo ang'o kowuok kuom Mheshimiwa David wacho ni in emiwacho ni gombo mar bedo gavana Masinde. Iwinjo gima jopiny ma Kisumu owuoye. To magi gin gik ma magi gin gik ma samoro ok omako mana Kisumu kende. Gilandore. In the event ni jopiny ma josiayo mi thuolo mar telo negi. E weche mag gik machando jopiny ahinya kedo gi yedhe mamero ji. Ang'o ma idhi chako godo ahinya minyalo singo ni ma to gima nyaka tim kaka jatelo, ma gima nyaka tim mondo oganda oriere. Maduong' mokwongo kabisa en tego telo ma gweng'. Telo mar Jumulungu Village Elders. Telo ma keto capacity ni telo ma Village Elders nikech kidhi e gweng' moro amora George yudo ka ji ong'eyo ni ng'ane tema uso kong'o maricho. Ji ong'eyo ni ng'ane tema uso njaga ka. Ji ong'eyo kabisa. Koro ng'ama uso gigo maricho nyaka waso ng'ama uso gigo ne nyithindo ma ok ochopo higa monego bed ni gino timre. Anyisi chon ni shida mantie kabisa maduong' en gilo enforcement. Ni waketo ji mondo bed enforce sheria to ging'iyo thenge all the time. Koro wadhi keto mayino maduong' ahinya en neno ni gimondo bed timore. Mar ariyo en luoko neno ni gik ma ji madho gik maler nikech kaka jatelo nyalo nyisi niya ni sama koro atamo gani kik gimadh changa amiyo gi alternative money, amiyo gi which alternative. Koro nyaka within my first year e sirikal kaka gavana Masia ng'iyo ni jomage matedo changa, jomage matedo busa gin gi capacity maido license matimo gima gitimogi. Bi wanyalo ng'eyo nikech ka waseng'eyo ni joma kami matimo gigi then you can enforce. Ni ka gimoro hinyere gi ng'ato to wang'eyo ni ng'ane midhi deal kodo, ng'ane midhi deal kodo. Akoni alien sheria mwaketo maber en ng'iyo ni ka en busa to en gi license, ka en changa to opuodhi, okay, gi KEBS. Kosetim kamano koro wang'e maber gik momadho gik mabeyo. Kong'o ok bed marach nikech beche yot, kong'o bedo marach nikech gik moye
Koro wadwano make sure ni kong'o ma ji madho gi kong'o ma sheria opuodho olos e yo maler ma joma madhe bende ok tim ang'o ok hinyre e gik ma gimadho. Kik waket gima wiwa ka en ni ji ok madho kong'o. Ji dhi madho kong'o, ji dhi madho busa, ji dhi madho gigo to wan tijo kaka jotelo neno kopo ni jogo madho gimoro to gimadho gima nade gima ler. Kama iwuotho gik maricho to mak jogo waket iye. Nyaka wakony jowa obed Kisumu, obed Migori, obed Siaya. Wamne ni joma timo ohala keche anyisi George ni gik ma jogo timo mag ohala mar busa, mar changa, mag giduto gidogo kaka gipidho go nyithigi. Gima duong' en ng'iyo ni gik ma jopiny madho ler. Gima ng'ama uso gima rach to mari oket iye to waket pesa mar sirikal meno ni joma timo ohala gi bende timo ohala iyo ma sirikal gi sheria dwaro. Mar ariyo en wach nakada. Nakada e bunge kujo komi pesa maromo. Ang pesa matin kabisa. Bende samoro aparo gimana ka waparo jimera ahinya ma nakada kama nitie. Which will ka kodgi. Kabisa ng'enyne. Koro megi pesa matin, capacity margi bende tin kabisa. Wach mar yedhe mamero ji en puonj nyaka chaki primary school. Kwen puonj nyaka dekana nyalo manage. En gik manyiko puonj nyithiwa e primary school program motegno, e secondary school program motegno, e university program motegno e kor gwenge wa. Wanen ji ong'eyo ni mae gimae nyalo ketho ngimani, mae gimae nyalo miyi mer makata skul iwe, mae gimae rach. Obed ni wach puonjo jowa from kage tindo kage donyo kage dhi malo. Mar adek en ni community bende okaw responsibility. Ni mae community marwa kama mocho wacho. Ka gweng' tiyo mer to ng'ama gero gweng'. Ka gweng' tiyo wang' ng'ama gero gweng'. Wakaw gini ka responsibility marwa ni okwadwa ni mondo yedhe mamero ji ketho gwenge wa. Mogik e wachni en ni joma oket ni enforce sheria, obed mukuru, obed sub chief, obed chief, obed police mae gwenge wa. Awuoye kwa chako. Onge gima ber magero piny molo uzalendo. Hero pinyi, hero kama onyuolie, hero kama idakie, neno ni kama idakie dongo. Komi tich mitiyo, ting chunya achiel, kik ibed gi mapendeleo, kik ibed ni ikawo asoya tiwe nyithiwa kethre. Gino bro gima ber gini kabisa ni waber gi chuny ni wadwan piny ma obed piny ma onge yien ma mero ji maka dhi nyithiwa. Ok inyal kete gine sheria. En gima nyaka akum chuny joma tiyonwa wane ni pinywa odongo maber ma onge gigo. Erokamano Nyamoshimwa. Adwoko erokamano kuom yudo thuolo mar loso kodwa. Inyisa ka ni erokamano okija kawuok game kod yaga mosna MP amor kode ahinya kendo Nyasaye mondo mi omed telone. Kasto aneno bakoromo kara David Oching Wieler kama ochako duogo kendo paro ni nok winjo mana somo kongo cha. Kasto ng'ato achina yie gi wach okil David Ochieng to siasa ka uyie to riwre umakre kanyakla gi joma wigi lero Siaya engineer Gombo CPO Dual Charles Owino to Siaya bro mradhi maber mano kalore kod Yombra Ngwena ma jalego ema wacho kamano. Adwa singo ni Yombra ni yiero mabiro ni wana ka Siaya wa onge gi choice, wa onge gi yo moro mabare, nyaka waduok Siaya e yo maber. Onge yo moro madhi timo kendo anka David Ngasa isingora ni wadhi woko wadhi sell agenda marwa, wadhi jopiny gi mondo watem negi gima kik watim en chako siasa moko mai korbar ng'ane ok jachama makama mane mosekethowa. Wang'e ni jomo chung kwano go duto pasgi e wach mapur enang'o, pasgi e wach mar pi enang'o, pasgi e wach mar chieth enang'o, pasgi e wach mar dongruok mar kor gweng enang'o, pasgi e wach mar nderni enang'o. Wang'e kila ng'ato kendo ndagom kabisa ni jomo kwano go kila ng'ato bigi pach kapok jo wuoyo, kapok kedo ji jogo mbaka, kila ng'ato gol pache. Wang'e ni ng'ane pache chalo kama e wachni, ng'ane mae pache chalo kama mondo wadhi mbele kaka jo Siaya dak bed ni wan inyiero wa everybody, inyiero roundabout, inyiero watch health, inyiero everything. Wadhi doko Siaya e wang'e. Akoro mugiro kama nyakum bedo kodwa e twak mar mbakoro miwacha wacha mano ne jaod bura ma Ugenya David Ochieng ma bende oloso kendo chiwo gima wacho ma bende winjo kanyo ni sirikal samoro chal ka gima wiye wil gi bad migawo margi ma ochung' ne ng'iyo ni ngima oganda obedo makare mar nakada. An ka kod jachung' kendo japuonj oganda weche mag thiro kong'o kachiel kod njaga gi yedhe mamero ji e Kenya mangima kokalo kuom duol mar nakada Dr. Yvonne Orlando. Daka matin kende wabiro bedo kode twaka ne mjombe David Ochieng pod gi pak. Wabiro lungi kendo mondo wagomba kaka wadhi nyime ka piny medo gerore. Nyinga en George Bati wakaw yuyo mano ka waduogo to twak gi apisa mar nakada. Kik idhi mabor. Ma en mbakoromo iwacha wacha. Erokamano. Sayo telni. Erokamano.
Ngima okiot. Yawagi wachoga ni piny nyalo goyi boxing. Jot manigi geno mar dak e ngima maber. Ja pesa en ng'ami pako kata koso. Ora tenti kasi mani wangelando. Chakre koso rent 30,000 kura yudo kanye sane. nyaka kweo jirani sukari. Nakochia ijoga ka ena yani pokanyisika. Thank you. Chenro mora mora mipango lokre